odwokona. Bende ber. Ok ber nikech sani Sharon ka kiromo koda tanyisi ne Sharon antie marach mokwongo aonge gu somo pok asomo. Mar ariyo anyisi ne an aonge kod tich. Mar adek anyisi ne aonge kod dhako. To sani taongo gu pesa. Kidwa chako konya ok nyal chako konya kimiya mana pesa machamo. Enyalo nyisa Fred wateri school mondo isomie inwang'ie gimo ma inyalo ting'o kaka karatas moro minyalo dwaro go tich. Koro ki imiya pesa materi school. Kasewuok school akawo otas atero ne ng'ato miya tich. Donge koro achako nwang'o pesa un. Moloyo kimiya pesa tachamo. Mimiya pesa tachamo. Koro ken mana hola gima dhi ich. Ing'e nitie gimo pok wang'eyo. Ich ni nitie kod buru ma kati ketie gimo okinyi saa 4 odwaro. Saa 7 odwaro. Saa 10 odwaro. Saa otieno odwaro. Kendo kinyi chiew odwaro. Koro gimi keto ka en ga gimo lal. Emomiyo kiloso chiemo kati dala kane waloso ni gimo chiek biro loyo. Nikech bang' mano to na gimo selal. Emomiyo kik wach ni waholo pesa mwaketo mane iwa. Dware kwa holo pesa kwa ng'eni wadhi kete ang'o madhi gol ang'ono. Yes. Emomiyo kinyi makawuono ber mar mondo mi wapuonj oganda. Ahinya kaluwore gi oganda moheo milion 4 mabende gisani okete CRB mabende jatend piny Kenya Mano William Ruto osingo ni kabiro romo chieng' tarik 1 mar dwe mar 11 mar higani. Ibi bedi ka igologi e CRB. Mano tiende nang'o kata mnane dayo maneno wasani? Mokwongo mano tiende enu koromo tarik 1 dwe mar 11 ni nyisonu jok mane noholo pesa ma oketi CRB no nyiso seche midhi kuond gun